Mawere ka nodong chigni jumbe adek. Nana no kitao gi makare kata kama. Nitiyo tich maber kabisa. Odani mondo koro wabed kodgi chakruok nyaka giko nyaka Ramogi. Wan kodi magi gin weche manyien magwa ma iluongo ni oimore odhiambo makawuono. Kabende batien odiochieng' mogik ma dwe no mar 7. Piny Kenya ochimo wang'e ne yiero maduong' ma dwe mar 8 mano ma bende koro odong' mana ndalo 8 kende to itimo bati. Jo Kenya rito gileyo kabende gitemo nono malongo ni to jogo ma dwaro kombe mopogore opogore nigi singo mage ne gin ma koro chopo kama kore ipiedho e bel miudhwe yamo ringo godo to bel mabeyo to idhi gode pacho. Kabende kaka ne wasingo kaka Ramogi Tv omedo menyo ni mago mag siasa nyato bende siamene koro jo siasa temo timo campaigns magi mogik kabende gisudo jo Kenya mondo wabiogo ne gi ombulu e yiero no maduong'. Wan gi mathoth ahinya inya kwa Ramogi ma owinjo bed ni bedo gi ng'eyo motenore kod weche manyien ma wan godo odhiambo ni endi. Mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu nimalize. Nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta oseo jalupne William Ruto kuom tiyo kod weche maracho nyinge kaka jalno man kod paro marach gi oganda jo Kenya. Naweza kutangaza kwamba tumefaulu kupata kichwa cha msichana ambaye alikatwa shingo. Bila gikone oyudo winya dende ma jahigni 20 manyocha onegi makaeto chod wiye oko e gweng' ma Barute County Nakuru. Dani kuro yuago ni dano 40 ma wagado loro negi piny Uganda mano mak bano wi mageta ka security waonge go. Jopiny dho wath ma Uhanya ogolo yuak bang' meko mar jolupo ma kwan gi ok tin ne 40 mayangore ni ogeng'negi gi obila ma Uganda. Machiegni nyakoro mga jong'ero kamano kuom kawo thuol ni kendo bedo kodwa chendo ni maro imore waiko ni weche mathoth ahinya machiegni. Nyinga Lydia Okeyo. Nyinga en George Bati nyaka Ramogi kuom thuolo ndidute jaloko maru ilongo ni Elizabeth Otieno. Bendi bedi kodwa mato ibed thuolo matudri kodwa laya marot machoka 2 3 6 no bendi nyiswa pachi kaluwore gi weche gi mwaiko ni odhiambo makawuono. Bendi nyatudri kodwa kokalo e lai mar tudruok mag oganda kata social media ka wantiere Facebook achiel koda YouTube chakruok nyaka giko miwa pachi kuom weche manyien ma wakelo ni. Wachako gi wach mani jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho ni en owuono onge kod paro moramora marach gi ja Kenya moramora. Uhuru loso ka odwoko kweth mar siasa mar Kenya Kwanza manyo ochwako campaign mar tude kod timbe makoch. Ka loso utawala kano yore yepo marapaya ma Nairobi Expressway kod Eastern Bypass. Uhuru omedo ni pacha sani ng'eyo mana kako biro weyo Kenya e okang' makare madongruok ka odhi e yweyo mare bang' tich. Edwin Okoth nigi ler mar wachno. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane timo limbe kendo yawa yanga chendo mag dongruok e boma ma Nairobi ne odwoko jotend kweth mar Kenya Kwanza ma osebet kalieko weche ni ponono ni en kodgi kod paro ma ok ber. Umenitusi karibu miaka 3, kuna mtu amewaguza. Hiyo miaka 3 nimekuwa kwa kiti. Sindikuwa na uwezo. Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo ndio niko na time ya kukutafuta. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu nimalize. Nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Uhuru bende ne oseyo jotelo ma Kenya Kwanza kuom sero mbulu e yo ma ok owinjore ka wacho ni jo Kenya duto ni kod thuolo mar yiero jatelo ma gibiro dwaro e yiero matimore juma manyien. I want to urge all of us to maintain peace during the remaining campaign period and on and after the date of the election. Kuna haja ya matusi jameni. Kila mtu, including myself, ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka. Kwa hivyo, unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu. Uamuzi utakuwa wa wananchi. Kuna haja ya matusi. Kuna haja ya kuingilia watu. Jatend piny Kenya bende nokwayo jogo ombulu mondo kik giyier jotelo man kod ichwang' ni mar Kenya onego bed kod kwe kata bang' yiero, kama bende ne ogoyo poro ne jalar kom e duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga.
Kutoka hapa tunataka kuinua nchi ifike kiwango hii. Sio watu ambao wamekuwa kwa serikali, alafu sasa wanajikelele miaka hiyo yote, alafu sasa wanawaambia ngoja nitawaambia vile nitafanya. Sisi tunataka tuwache nchi, wananchi wakiwa wako na hope of a better and brighter future. Lakini sio watu ambao wanakuja kila saa akisimama kwa mkutano, watu wanasimama ni matusi. Utasoma mbele ya baba. Utasoma mbele ya baba. Wacha niwe tena. Jalup jatend piny Kenya William Ruto kod jalup ne laro bedo jatend piny e yiero ma higa ni Rigathi Gachagua osebet ka seyo Uhuru Kenyatta kuom siro Odinga ka gilieko ni piny owacho nyalo bet ni kod paro maricho e wi ngima jokanyo mag Kenya Kwanza. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kapurwane mago motende gi weche mag siasa ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga gi jalup ne Martha Karua osiemo wang' jatend UDA William Ruto kuom chwalo siasa mag sia Uganda mathurka. Odinga gilange notero kisera margi e kaunti ma Nandi gi Uasin Gishu gwenge ma bende Ruto nie kod mbii mapek miwuoro. Eriko Wenga nigi ler mar wach kowuok e gwenge makono. Ndeke mag Odinga gilange nolwar e kaunti ma Nandi gi Uasin Gishu mar lombo jodak mondo obi ochung' kodgi tarik 9. Ne gichako kisera Nandi Hills ae bang'e ne gilwar e lap ma Uhuru e chuny boma Eldoret ka Odinga ne oktung' mosuo gi jal ma gilarogo komtend Kenya William Ruto ma kodeo ni ne otwak e kar chung' od bura ma Ruto wuokie mano Matarbo. Wakaji wa Eldoret wana haki ya kuishi hapa na kupiga kura vile wanavyotaka kulingana na haki yao ya kidemokrasia. Hiyo iko katiba yetu. Kutoka siku ya leo mpaka tarehe 9 mpaka siku ile ya kubeba Biblia, Uhuru Kenyatta iko in charge. Baada ya Uhuru kutoka namna hii, kama baba na beba Biblia, mimi Raila Amolo, tusichochee mambo ya uchochezi ya kuleta furugu. Hatutaki Kenya, tunataka amani. Sisi Wazimio ni watu ya kupenda amani. Tunataka Wakenya waishi pamoja kwa amani. Tunataka Wakenya watengamane, kila mtu aishi popote. Vile mimi naishi huko Migori, nimechaguliwa huko Migori. Lakini hatuwezi kubali vitisho. Umesikia hiyo? Hatuwezi kubali Wakenya wengine kutishwa. Odinga kata kamano nokone kweth mar Kenya Kwanza nigi ikre dwe manyien e yiero maduong' kuma ne ginyiso geno mar kawo telo kendo yombo sepwap. Nilitabiri kitambo sana. Niambia jamaa kuna tsunami inakuja. Wakasema baba nasema tu hiyo ni uongo. Lakini nilisema kuna tsunami inakuja. Kwanza kuna upepo mkali ambayo inavuma umetoka mashariki kuelekea magharibi, kaskazini kuelekea kusini. Kwanza tachukua takataka yote naita Kenya Kwisha na kupeleka baharini. Mmetupatia nguvu ya kujua sisi ni washindi katika jina la Bwana. Jina yetu ni Azimio la kuunganisha Wakenya wote bila msingi wa kikabila, bila kujali hali yako ya kiuchumi au mambo ingine yote. Sasa Eldoret, tarehe 9 mimi na wasihi na waomba Damodhaidha nikiongea na watu ya Mlima, nataka kura zote mupatie Raila Amolo Odinga. Esechego bende kweth mar Azimio nokono jodak ne rok mar Kenya Kwanza onge gi ber manyalo loko ngimagi kalore jotelo magi makinde duto chini mibadhi osebedo kamiano. Nani atachunga mali ya watu wa Kenya? Nani anatuletea baba care? Nani anachunga vijana wetu? Nani atachunga wamama hata single ladies? Nani atachunga uchumi wa nchi ya Kenya? Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba kwa heshima,
tarehe 9 tuamke mapema, na hakuna mtu ambaye atafukuzwa hapa. Mimi sibanduki, nyinyi mtabanduka. Kwa hivyo sisi hatubanduki. Eldoret ni Azimio. Wacha waseme, watasema, watachoka. Sisi tunajua hapa sisi ni Azimio. Etielo mare mogik mar lombo jodak mamasa mar Kenya, Odinga uktich botero kesera mare kaunti ma Kiambu. Eric Owenga, Ramogi TV, Tarbo, Uasin Gishu County. Nyakora Mugambe mi wechego manyien wadhi mbele ni jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka nochwalo campaign magazimio la umoja One Kenya County ma Kisii, Nyamira kod Migori. Campaign mar Kalonzo ne obago Nyamira, Kisii, makaeto chwe nyaka Isibania ka ote mare en mar jiwo ganda makono mondo mi osir lwedo tenda azimio la umoja One Kenya e yiero mawang'ni. Kalonzo noten kod jotelo bura mag Wiper maduto nojiwo jopiny mondo wuogoko karombgi maluto mbulu ne Raila Odinga yiero mabiro majuma manyien. Bende gitiyo gi thuolono mar seyo josiasa makiro weche manyalo kelo athua. Leo ni tarehe 31 mwezi Julai. Imesalia wiki moja peke yake Kenya ipate mabadiliko. Nyinyi watu wa Kitutu Masaba hapa Kisima, mko tayari kuungana na Wakenya wenzenu kuchagua Raila Amolo Odinga? Hii wiki moja imepita, tumeona Mheshimiwa Ruto akitukana rais sana. Simuona akimutukana? Tunamwambia aheshimu rais. Mimi nimekuja kuambia tumetembea Kenya yote tukiwa na kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, na kila kona ya Kenya wanasema tarehe 9 mwezi wa 8 kura zote tunapatia Raila Amolo Odinga. Sisi tunamwambia Ruto, my friend, relax. Relax my friend. Hakuna shida, baba anaenda kushinda na baba atakuwa baba ya Kenya yote. Omedo dhi nyime nyakora mogi pod wan mane mago motende gi weche mag siasa. Jalar kom tend piny Kenya gotiko mar UDA William Ruto kod kweth mag Kenya Kwanza ne otero campaign margi imbo mar Kenya kendo sayo piny owacho kod azimio la umoja One Kenya kuom pek mar ngima momako jo Kenya. Ruto mano otero campaign mag Vihiga, Kakamega kod Trans Nzoia onyiso jodak makoro nigi kore mar biro konyo jo piny neno ni ngima obedo mayot. Kaka ndalo medo ng'adore motelo ne tarik 9 dwe mar 8, to losemaki ne jolar kombe mag siasa kendo ng'we siasa odonjo nyoluoro mogik. Jokanyo mag Kenya Kwanza kotelnegi kod jalar kom tend piny gotiko mar UDA William Ruto ne otimo limbe mare imbo mar Kenya komanyo mbulu mogeno ni biro tere loch. Ei kaunti ma Vihiga, Ruto chayo piny owacho kuom medruok mar nengo mwandu kendo sayo gai mar azimio la umoja One Kenya Raila Odinga kuom nerem chopo e twak mar jolar kom jatend piny. Bei ya unga imeongezeka from 90 shillings kabla ya handshake mpaka 230 wakati huu. Ni kweli ama si kweli? Na kama hako na mpango ya kuongeza ama ya kurudisha chini, si ule jamaa angeongeza bei ya unga mpaka ifike 500? Kama uko na shida na William Ruto na wale wa Kenya milioni 30 walikuwa wanangojea hiyo debate, wewe uko shida gani na wao? Mimi nauliza nyinyi, muko tayari twende hii barabara pamoja? Tuko na kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8. Banki sera marumbulu Vihiga kod Kakamega, Ruto gilange ne odhi manyo mbulu e kaunti ma Trans Nzoia kama owacho ni onge ng'ata mabiro donjore gi johand mitumba. Mimi nauliza nyinyi, kwani kuvaa mitumba ni makosa? Ni hatia? Ni dhambi? Si mitumba ni nguo tu kama ile ingine? Mimi nikisimama hapa, mimi nimevalishwa kwa sababu nimelelewa na nguo ya mitumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani ingo shida gani? Ruto ikineno nyiso Raila Odinga mondo we donjore gi IBC kotenore gi ikruok margi ne yiero maduong', kowacho ni gin gi geno mar yudo loch e yiero no. Si ameanza tena kusema ako na shida na IBC, ameanza kugombana na Chebukati, amesema sijui ako na shida na fomu gani, sijui ako na shida na register. Akianza hiyo maneno mjue amejua ya kwamba tutamshinda asubuhi na mapema. Jatend duond bura mar Ford Kenya Moses Wetangula mabende ne oteno Ruto e campaign mage imbo mar Kenya onyiso jatend piny Uhuru Kenyatta
ni winjore okwa oganda ng'uono kuom ngima masani oridore ne jo Kenya. Tumekuona ati unazunguka Kenya kulonji miradi mpya. Umebaki na wiki moja. Ukija hapa Trans Nzoia, tunatarajia uombe msamaha watu wa Trans Nzoia kwa kupandisha bei ya unga, kwa kupandisha bei ya mbolea, kwa kupandisha bei ya mafuta. Ekindeno mar kisera marombulu, Ruto ne odiro kuoyo e wang' jatend piny Uhuru Kenyatta mowacho ni sani orido negi ngima matek kata bang' ne chung' kode kinde mano manyo telo mar Kenya yiero ma 2013 kod 2017 konyise ni owere gi siasa ma higani kendo dhi oyue bang' tieko kindene mar bedo e telo. My friend Mr. President, sisi tunakuheshimu. Sisi ni marafiki wako, ndio tulisimama na wewe. Lakini sisi wale ambao tulikupigia kura, sisi wale ambao tulikufanyia campaign tukasimama na wewe, kwa miaka 5 iliyopita umetutesa, umetuangaisha, umetutoa katika nafasi tulikuwa nazo, lakini sisi hatuna shida na wewe. Tunakutakia heri, wewe enda nyumbani upumzike. Kakoro wenge jo siasa neno tol mar tiko ng'wech momak tarik 9 dwe mar 8, kweth mar Kenya Kwanza omedo chwalo singo ne imbo mar Kenya ka ginyiso geno mar yudo loch e yiero maduong' ma higani. Kapod wamenyo jogo mabende laro kombego mag tend piny Nyakwara Mgajwang' jalar kom tend piny Kenya giotiko mar Agano Party David Mwaure okwa jogo magilaro golemono mondo webolo weche makoch manyalo thuo oganda jo Kenya. Ka oloso e kanisa mar Sitami Bure Nairobi, Mwaure okwayo jalup jatend piny William Ruto mondo miyo chiw luor ne telo maduong' mar Kenya. I'd like to call on my competitors and the various political formations to lower down the temperature of the things they are saying. These last few days we've witnessed a lot of raising of the temperature which can result in violence or the lack of peace. These insults must stop. I'm appealing to my competitors and specifically to the various coalitions, Kenya Kwanza and Azimio la Umoja. Stop bringing Kenyans into a state where they can rise up against each other. I also wish to call on our Deputy President and His Excellency the President. You are the leaders up to date of our nation. Please keep peace, lower your temperatures. The office of the President is very important. It needs respect. So is the office of the Deputy President. It's a respectable office. But right now, with the things that have gone on, even threats of some saying that their lives are in danger is not a good thing. Wang'yo mago motende gi weche mag ikruok ne yiero matarik 9 dwe mar 8 ahinya kaluwore kod duol mochung' ne weche mag yiero. Duol mar IBC osidayanga kanyo magiwalo mar biro bedo kar tudruok gi jopiny kod agents kanyakla kod dag fwambo weche matimore e kinde mag yiero. Jafo mara Walter Nyambaga olosonwa ripod ne yo machal gima. Jakom duol mar IBC Wafula Chebukati kanyakla kod jatatije duolo Majan Hussein Majan ne otelo e awayanga kanyo mabiro chiwo thuolo mar tudruok kod jopiny kanyakla kod agents mag IBC mantiere counties 4 kod 7 mar yudo weche motenore kod yiero. Kar tudruokno biro konyo e kawo simbe kod ote machuok wuok kuom jopiny madwaro ng'eyo ler mathoth kata chwalo lipode magen-go e wi kaka yiero dhi nyime. The public, you can call in and get information, and this is where at the same time we harvest information from all over the country and we are able to disseminate the same in a timely manner. We'll make sure that everybody is safe to go and cast their votes, but we'd like to urge Kenyans, please cast your votes and go home and let other people do their work. Okang' mar yawo kar dag choko weche manyien motenore kod yiero IBC okawo mar kelo yot ne ute mag fwambo choko kendo keyo weche manyien ne jopiny. We set out to have the media as an ally and as an eye of the commission, as opposed to media sitting on the fence not knowing what we are doing. But at the same time, we expect the media, and they have done so by maintaining the editorial independence. Duolno yango ni gin kod tudruok makare kindegi kod ute mag fwambo bang' chwoyo kogi ogiri miti mar tiyo kanyakla. And I think when openness underlines everything that IBC is doing,
it's good for the people of Kenya. So we will get involved to the very end of this. And I wish to thank IEBC for this openness. I hope this openness continues for the good of the people of Kenya. En joma chiel to gana jo Kenya dhie debe tudruok e jo piny kod IEBC geni dhi bedo manyangafu kokalo e kar kawo simbe kod ote machuok mag jopiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Kora moikwa dhi mbele ne oganda jo Kenya kod riwruoge mopogore opogore pacho ka medo wuok oko ka kwero weche mosebed kikiro gi jo siasa moko pacho ka mabende nyalo kelo athuye kind oganda. Oganda jo Kenya bende imedo kwa mondo mi kiki ti kod gimarach e yore mag siasa. Liet mar siasa medo jimbore pacho ka odong' mana juma achiel kende gi ndalo achiel to piny Kenya dhi yiero maduong' ma dwe mar aboro. Moko kuom jo siasa mamene koro wuoko mar seyo mokalo wechego mikiro gi jotelo moko ka bende koro gikwa jo Kenya oneni kuyo bedi ndalogo mag campaigns, ndalogo mag yiero kata mana bang' yiero ma pachoka. We are Ushindi Women, we are maendeleo ya wanawake, we are Amka Dada. Riwruok mar maendeleo ya wanawake, mano mar Amka Mama kod mamoko kwa oganda jo Kenya mondo kiketie tugo tich matek mano otim kod thuondi ma pachoka mano kedo ne kwe kod achiel mar piny Kenya. Weche maikiro mag siasa manyalo kelo sigu medo kelo luoro ne mine kod nyithinde pachoka. 15 years ago, mothers buried their children after they were murdered, burnt life in a church. 15 years is not long enough for a mother to forget the pain of losing a child. Imekuwaje watu wanasimama juu ya gari na kutusiana na hatujasikia wakiulizwa swali? Hiyo kama wamama tumekataa na tunataka hata IEBC tafadhali muzingatie zile code of conduct watu walisign ndio tuwe na amani katika hii nchi. Kama chielo, jodongo mawuok Abasu Bay County ma Homa Bay oko kwekin jochung' malaro kombe mopogore opogore mag siasa ka gikoni siasa matulo nyalo biro tamo ganda mathoth ahinya to minne kod jodongo oko atama lo 100 mar goyo ombulu Raila Amolo Odinga e dwaro mare mar kawo telo mar piny Kenya. Gima nyalo kwayo jokura duto te ni kura to wago urne jaduong' Raila Amolo Odinga kuche onge bagen bende onge penjo kura mar Raila onge ng'ama wuoye en gima through kura an gima nakwayo ni kwe gi muolo gi hera ema mondo bedi siasa to en gima kawuono ka gik tarik 9 ka gik 10 weche mag siasa koro rumo judugo kama kawaida. Dhoudi 22 mag Joakamba kotelne kod jakom margi Boniface Kilonzo bende ojiwo oganda Joakamba mondo nyakuya ahinya te kindegi mag yiero. Ne giloso athiriva nyasi masidho Wavinya Ndeti elaro kuom gavana ma kaunti ma Machakos. Joakamba ni watu wa amani na tunapendana. Kwa hivyo wakati huu wa campaign period tukielekea katika utepe tunataka kuwauliza Wakamba wote, mimi kwa niaba ya kanzo yangu, wadumisha amani, tuwe na elections ambazo hazitakuwa na vurugu yoyote. Elections ili Kenya nyingine, sehemu zingine za Kenya wakisikia Ukambani wasikie kweli watu ni organized na wapendi mambo ya fujo. E kaunti ma Kiambu, jodak ma ok jo Gikuyu modak e kaunti no kwa oganda jo Kenya mondo nyakue kod hera e kindeni mabende koro jochomo yiero maduong' ka giwacho ni gisechako bet kod luoro kaluwore kod weche midiro kod jo siasa. The political environment of our country is right now it's very dirty. The kind of exchange from the top leaders in our country, it's really calling for violence. And we may call for a peaceful campaign election whereby each and every individual should be part and parcel of that. And we should not call for we should not utter such kind of words that may result to violence. Ote maduong' koro en mana nyayo kwe pacho ka, seche makoro yiero maduong' okayo machiegni. Bati thoth oganda dwaro mana kwe kendo winjo kata ote moyode studio ka gin mana ni jo Kenya omed nyayo kwe. Aneno kanyo ka Felix Ochare Jakanga wacho ni Ramogi TV waneno weyo makare gima ng'eyo ni kiny jalup jatend piny Kenya William Ruto bro duoko jatend piny kendo ok en gima yo to wacho kamano.
Mana kaka jomoko sekwayo wagombo ni ywaruok makagi kacha kata diro wach makagi kacha mondo koro jotelo weyo. Mana jotelo mamalo kende kata mana samoro bende manie kor gwenge mondo mi wabed gi kwe e kinde ni mar yiero nikech mano e kwayo maduong' mar oganda jo Kenya. Naftali Oko Jauradi bende wacho kanyo ni en to wuoro mokalo kendo opuoyo jo Eldoret kuom wuok oko kendo rwako Raila Amolo Odinga kata obedo ni jatend kata ka jatenda UDA ya Eldoret ne giwuok oko gi kwe mag girwako Raila Amolo Odinga. Mano kaka wacho ni akunjo siasa obedi. Mano siasa maparo ni owinjo bed ni watimo kamoro amora. Kaw gima ja siasa wacho to idog odi. Kineno ka ber ni nyalo konyi itigo, kineno ka ok nyal konyi bende in gi thuolo mar yiero mondo iwe. Batedo ote kamoya kuom kijende moko matiyo matek. Giwacho ni gichamo lochi e county ma Homa Bay town. Giriembo apiko kidonjo e dho Shivling tiyudo ka gipango bet kanyo. Giluongo ni jo main entrance. Kotel ne kanyo gi Isaiah Nguono, Christopher Jalweny, Sam Kado, Linex Ondiek, Aman Country, Kevin Odhiambo kod Elio Tieno giwacho ni gin kijende machamo lochi kendo gihero chenro mag Ramogi girito yiero maduong'. Abro miyo gi nying ni jorangach maduong'. Ngach maduong' koro ngata madonjo Homa Bay nyaka kal kanyo. Jicho Mchanganyi wacho ni awuok Nyarorera neno makare wang'ni taneno ka yiero ma wang'ni ok nyal chalo gi mamoko mosekalo kalure gi ywaruok ma nitie kind jotelo malaro kom e jatend piny. Kasto Jacob Zumo Tiende mar Ojola West, Kisumu West Sub County wacho neno wa makare kendo omor gi weche manyien ma wakelo mag Imore Ramogi. Ochieng Vitalis Wuod Gembati owacho niya ni en omor gi weche manyien to neno ka chal kagima jotelo moko temo pimo wi jopiny ntiere singo mano kel kane pod ginie kombe kata kamano igni osekalo to kata singo go poko chopo kendo gichak giduogo rio piny ka gisingo manyien. Koro japiny nigi thuolo mar yiero ng'at miparo ni nyalo chopo singo mage kod ng'at miparo ni samoro wacha tok timo miyo ma thuolo mari mar timo kamano. Oko thuolo madiyo matinya kona mgajiwan kata kamano pod wantie kod weche mathoth bang' weyo ni med mana kete kae Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Be injal molap dogenda onelaro komoro moro ma siasa to dwala dosira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogiSales@royalmedia.co.ke kata yo atol ne Moses namba mar 0725414032 kata ne Nicodemus namba mar 07285895. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ai, mwenzangu, kwa siku hizi upatikani kwa simu, mara nakupigia mara busy, mara mteja, mara network issues. Ai, mambo yako ya kizunguzungu mengi. Kwani kushika simu shingapi? Ebu nieleze, kushika simu shingapi? Dial *860*412# to get shingapi. Bein kod penjo mora mora.
Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. George Aoko, Kani Mombasa, Toma, Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora moge jwang' wadhi nyime gi weche manyien kama koro amulo mago motende gi weche mag somo. Migawo mar somo oyango ni chenro mag somo biro chung' ayanga e sikunde duto ma pacho ka tarik 6 mar dwe mar 8 ne ikruok ne yiero. Jatend migawo mar somo Ngire George Magoha oyango mano ka okoni chenro mar yiero ema chuno ni nyaka koro loro skunde kuom thuolo machuok kendo ibiro yaw gi kendo mana bang' lendo mar duoko. Migawo no mar somo bende ogolo siem ne josiasa mabago chenro moko mag siasa e sikunde gi e kindeni. Magoha loso kano chopo marango chenro mar gedo mag klese CBC skul sekondar ma Alliance. When did you have time to do this? I would want to urge the principals, who have very few of them, who still have some children at home, to immediately bring them back, because we are breaking again on the 6th of next month for elections, and we shall not open until 15th. So it is very, very unfair to keep any child at home. If you want to engage the parents during the time that the children will be at home. Should there be a repeat election during my tenure, which I hope not, then we shall make sure that it may then have to mean that we may have to sit down as stakeholders and see whether it will be fair to examine the children if they will have lost a considerable amount of time. And I really pray that that does not happen, because these children have suffered enough. But watch mar expressway osebedo kitiyogo kuom kinde mathoth ni bile abila. Ng'eni nyoro kanyo landi ni dhi chunge matin, jomoko ne paro ni onyalo kawo kata juma achiel kata ndalo moko. Okawo mana seche kende nyakoro mga jwang' kata kama jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta oyawo ayanga paya ma dhi Nairobi expressway mano oger kod omenda maromo shillings bilion 88. Uhuru bende noyawo apaya mar the Eastern Bypass ma igeno ni biro duoko dhugruok mag nyamburko chien e apaya no makoro ne omed ger kod omenda maromo shilling bilion 12.5. Jafwamb Edwin Okoth ni kod ler mathoth mar wachno. E juma mare mogik kaka jatend piny Kenya kapok piny odhi e yiero maduong', Uhuru Kenyatta ne oyawo apaya mar the Nairobi expressway kama ne okawo thuolo mar puoyo okang' ma piny owacho osegoyo e gedo mar nderni e thuolo mar higni 10 mosekalo. During our term in office, we have built more than 11,500 kilometers of new tarmac roads, which have increased Kenya's paved road network by more than 85%. And as a result of accelerated road development and maintenance, more than 70% of Kenyans can now access an all-weather road network within a radius of 2 kilometers from their homes. Uhuru bende ne owacho ni apaya mar the Nairobi expressway mane oger kuom thuolo machuok ka opim kod kaka ne ochan biro medo jiwo lwasi mar ohala e boma ma Nairobi. I am pleased to note that the major construction works that were originally envisioned to take 36 months were completed within a period of 18 months. The expressway lays open a better business environment for our country, which means more opportunities for our nation in tourism, in conferencing, in manufacturing, in hospitality, sectors that employ more than 3 million Kenyans directly and another 6 million indirectly. Nairobi expressway en apaya mar kilomita 27.1 matudo gwenge ma Mlolongo e kaunti ma Machakos kod imbo mar boma ma Nairobi.
Weg nyamburko chulo kind siling 120 nyaka siling 1,800 ka gitiyo kode, kaluwore kod kit nyamburko ma giriembo kata bor ma giriembo e wiye. Jatend migawo mar ndara James Macharia wacho ni bang' temo kaka itiyo kod apayano, oseyangore ni thoth ji ok luw chike ma oketi. Macharia bende wacho ni kum mane omi mitokni mag ting'o jowuoth kata matatu mondo kik ti kod apayano pok ogol. Every, say, 2 kilometers, there's a sign saying maximum 80 kilometers. But you find somebody driving at 140 kilometers per hour. Even the matatus, which initially caused a lot of problems, we did say there is no place along the expressway where matatus can drop passengers or pick passengers. So the ban on PSVs is still on. Eastern Bypass, ma bende en apaya mar kilomita 27, ne okwongo gere higa mar 2014. Medo gere mane orumo dweni, igeno ne biro kelo fuong'ruok ne jodak mawuok e gwenge kaka Utawala, Ruai, Kangundo kod gwenge mamoko. Midusa mane ochung' ne gedo mar ndarano, Wilfred Oginga, wacho ni ne okawo thuolo mar dweche 6 kende tieko kilomita 27 mar ndarano, nikech omenda mane gerego ne oket thenge ma ok olewo. Oginga kwayo jowuoth mondo ti kode maber, mondo kik gimed masiche mag apaya ma osebet ka nego oganda mathoth e ndalo mosekalo. To wadwa kwajo Kenya ni mondo wabed motang' ka waringe ndara, nikech sani tho matimore ndara oingo tho ma malaria kelo, oingo tho ma okimi kelo, oingo tho ma kolera kelo. Koro wayudo ni sani ndara ji tho ma dhi 4,000 higa ka higa Kenya ka. Ma en wach maduong' ma wadwa ni wakon jo Kenya ni kuyie to tiuru gi ndara yo makare mondo ngimau obed maber. Samoro inyalo bedo ni iparo ni in right, to adwa wacho gi dho ngere ni kik ibed right until you are dead right. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho ni magi gin moko kuom chenro mag dongruok matende osebet katimo, maka koro dong' mana wik achiel ka koro dhi e yweyo. En mor mare ni chenro makamagi biro medo nyayo dongruok e piny Kenya. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Mana kaka wacho nyako Ramogi, wamed tiyo gi apeyni mathur kaka wana kicha, nikech waseneno kuom thuolo mokalo chien ka ji wito ngimagi ahinya to apeyni ma pacho kae. But winjo kae jatelo no wacho kanyo ni kwan mar joma tho e ndara lo kata mago ma malaria nego, mago ma tho kata gi tuoche machalo typhoid, kata mano kimi. Koro nyiso ni ndara osebedo gino ma bende koro kalo gi ngima jo Kenya mokalo. Jok thurwa nyaka bed ma oikore ne tiyo gapaya maber, kendo gilure gi chike mag apaya, nikech koro wacho ni ndara gwa nyalo lal kod ngimani. Wadhi nyime gi weche manyien. Gikone, obila mana kuro yudo wich mar nyako moro ma jahigni 20 manyocha ne onegi kaeto chod wiye oko e gwenge mag Barute e kaunti no. Kaka Judith Omondi leronwa, ringre nyadendi no yudi e choo moro mane ondamo buora kowuok e kama nyocha okwanye ringre. En fuong'ruok ne anyuola mar Eunice Asindu ma osebedo gi achiedh nade mar manyo wi nyargino manyocha okwany ringre jumbe 3 mokalo ka wiye to ne ochod oko gi achije moko. Ma osenindo Asindu ma jahigni 20 nyocha okwany ringre gweng' ma Barute kaunti ma Nakuru kanyakla kod ringre jago machielo manyinge Geoffrey Bet ma jahiga 48. Beatrice Auma ma en min nyako no koni nyare ne oriko wuok dala Butere mar dhi manyo tich Nakuru. Chenro mar yude simu ne ok ochopo kare mana ndalo matin bang' wuok pacho ka gikone ote mar masira no ne omonjogi. Tulionana na yeye mwisho ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 6, akiwa ananiambia nakuja huku Nakuru. Hasa hivyo ilipofika tarehe 12 nikapata ni mteja. Na sasa kwa runinga nilikuwa nimeona kama watu wameonyeshwa. Komanda Marobila County Manakuru Peter Mwanzo koni ringre ariyo gone okwany tarika 13 kamar nyadendi no to ne onge wich kata nanga moro amora. Kufuatia kitendo kilichofanyika tarehe 13 Julai ambapo hapa kijiji cha Barut kulikuwa na mauaji ya watu wawili ambayo ilikuwa ya kinyama na kikatili kabisa. Msichana ambaye alikatwa shingo kwa upanga baada
kulingana na uchunguzi wetu baada ya manajisi. Min Eunice koni ne uchopo Nakuru kendo puodho ringre nyare kata obedo ni wich ne onge. Venye nilifika huku Nakuru nikaenda mochari kwanza kudhibitisha mwili yenye wamesema msichana na mtu mwingine ni ya nani. Kufika kwa msichana kweli hakuwa na kichwa. Kuangalia design yake kwa sababu mimi ndio nimemzaa, nilitangulia kuangalia mguu yake. Nikapata alama fulani iko kwa mguu. Nikadhibitisha kumbe huyu ni msichana wangu. Obila ne oyudo wi ma osenindo Eunice ichomo roman kilomita 4 kwa kuma ne oyudie ringre. Min mare koro kwayo piny owacho mondo konye tero ringre nyare Butere kuma dalagi nitie. Our investigations were able to lead us up to this pit latrine where we have managed to recover the head. Sasa ningependa watu wa serikali tafadhali mnisaidie penye naweza peleka mtoto mwili wake nyumbani. Butere ni mbali, siwezi peke yangu. Msipo nyinyi kunisaidia. Wijno osetere karkano ringre joma otho Nakuru level 5 kendo rito bero. Obila osendhiyo achije adek mitudo kod njoreno kendo ireto chwalgi e nyim doho. Bende gisingo dhi nyime kod nonro mar neno ni jogo mitudo kod njore county no oyudo kum mowinjore kodgi. Now we've taken it to the mortuary, awaiting further analysis in terms of DNA. So basically we have right now quite a number of suspects that we have been able to round up. So far we have 3, and from the investigations that we are conducting, we believe that this kind of an act could not have been conducted by one person or 2 people or 3. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakora mga juang jolupo 40 ma Kenya omaki kendo gangnegi gi obila e piny Uganda. Jolupo go yangore ni nyomaki chula ma Mageta ka gin e chenro magi mag lupo kendo chwalgi nyaka e boma ma Kampala e piny mar Uganda. Jakom dho wath ma Uhanya Peter Guto lero ni obila go mag Uganda nondhiyo koda kayiedhi kod Kilua kendo koro gangnegi e chula ma Sikulu mantiere Uganda. Jopiny e dho wath ma Uhanya obago ng'anyo ka gidwaro ni mondo mi owe jolupo go thuolo kendo jiwnegi arita makare. Jalup Commissioner Mabondo Richard Karani oyango ni tudruok dhi nyime kind apis Commissioner mar gwenge mag Nyanza kod tend Uganda mondo mi we jolupo go thuolo. Siko ka araswa all along. Kendo gisiko ka seche duto kata kodhi lupo ninde nam ka gine wane magitiyo tishwa. Makata odhi mane wi Mageta ka. To wayudo ka gisenindo e wi Mageta ka girito wa mondo gimakwa. To mayo ken mara mokwongo Waganda mako jo Kenya. Gisiko gimako jo Kenya, jololo biro, jo sukulu biro gimako mana jo Kenya. Ka giwuok sukulu to gimiro mako jo Uhanya ka. Ma en seria mane? Kwayo sirkal mar Kenya moting'o Matiang'i kod Uhuru Kenyatta. Kaka in sirkandwa mwageno kuome. Ok iparwa mondo ikonywa. Omiyo kwayo sirkal manitie sani matiyo sani mapokoa ni nyako ng'ini to Lake Victoria mangima irito nade nikech Lake Victoria ok en mar jo Uganda kende. Kora moginok mar mogo pod medo bede e moko kuom gwenge ma pacho ka bang' kanyocha piny owacho ofuong'o nengo mwandu no. Jopiny wak ni mogo osebedo manok e dukni kendo chunogi mondo ginyiew mogo ma nengogi ni malo nimar mano ma iuso $100 osebedo matek yudo. Moko kuom dukni koro uso mana mogo ma nengone ohewo $230 ma opogore gi nengo mar $100 ma piny owacho nyocha lando kokalo e ote ma jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Apenjo government ni karamogo mane ginyiso wa nintiere mar 100 wayudo kanye kech koro asebedo kamanyo mogo. This is my 3rd day within this week kamanyo mogo to kayud mogo mwayudo en hostes 230 njogo onge, jama onge, pembe onge, to price is 230 to 230 no ema nwayuak ni noingo wa at least ma sirikal no nyiso wa ni gikelonwa mogo mar 100 at the reduction price. To that reduction price onge okwayude. Koro wakwayo mana sirikal ni kuyie to mondo konywa. Hii unga ya 100 serikali inasema imeleta, sisi hatujaipata. Na hata hatujui inauzwa wapi. Tunatafuta. Ile nimepata bei kidogo ni ya 130. Hiyo walikuwa nasema ni ya 100 sasa wanatuzia 130. Na pia hiyo kupata ni ngumu. Nyakoro mkapod wakete mane mesa kanyo bati. Piny Kenya jere nyama choma.
Ndio doka bula ko ikita bicho dhiambo kata Saturday kan mano chengeso. Giwuok kendo gidhi bule jomoko chwake jomoko bende chiele. Jomoko bende chame motora. Bende koro nenre ni moko kuom ringo go ok nya bedo ring dhiang kata diel. Ji mang'eny ng'eni kodhi kama iyang'e ringo kata kama use ringo nikech wan ringo mang'eny mwachamo Nairobi ka wakia kama iyang'o gi wawinjo winya ni yang'o gi Dagoreti. Mane kaka wang'eyo wawinjo winya ni yang'o gi koro kama kichope e bucha to koro mani ng'ol na kwota. Riego mana kendo. Koro mga jwang jopith kod ji matiyo gi punde aluora marua e kaunti ma Nairobi onyiso luoro kaluwore kod tim mar yang'o punde masani ochako duogo kende counties mokiyo gi Nairobi mokelo luoro ni ring punde go dibed ni uso ne jodak ma county ma Nairobi. Higni adek nyaka ne piny owacho kum yeng'o mag punde gwenge mopogore opogore pacho ka, luoro nitie ni jomoko luchore kendo sani yang'o punde. Ma en bang' fwenyore ni maromo pundi 15 endo yang' e kaunti ma Nyandarua, kamoko bende nolok ring'o Machakos kod Naivasha, tim makoro miyo jopith mag punda luoro kendo chuno mondo girit pundegi otieno mangima. Kotelnegi kod jakom mag weg punde ma Nairobi Stephen Kamwiro Mudhamia gikwayo bede migepe mag arita mondo miyo konygi ka giwacho ni pundego wegenogi mapo ni gilal to ngimagi biro kethore. Muhula umetupita Nairobi County na si Nairobi tu. Ingawaje hatuwezi sema we are very clean kwa sababu hii kitu tulimaliza miaka 3 ilisha. Na kama tulienda kwa serikali tukaongea tukaenda Kilimo House tukakubaliwa vishinjio isimame kwanza. Kwa hivyo tunasema hako kadogo kamebakia, serikali tuangalilie pia mkulima akiangalia punda yake kwa sababu vishinjio ilichinjwa zile zinaenda humu. Kuna woga kama area ya Naivasha hizo na Nakuru hizo. Ukisikia punda moja amekuliwa, hii ni njia ya kufungua ile mwanya tulikuwa tumesiba. Na kwa hivyo tunaogopa na tunaambia serikali tuangalilie na pia wakulima waangalie punda zao. Mudhamia mabendo loso gi weg punde ma utawala ikinde chiwo tiegruok kaka inyalo rit kanyna. Onyiso weg leno mondo mi one ni gimanyonegi kaka ginyalo yudo chiemo moromo. Kochiwo ranyisi gi kaunti ma Nairobi makoro sani wacho ni punde winje matek kaluwore kod oro ma omiyo punde ok yudi chiemo moromo. Lakini kilio cha chairman wa county, Nairobi County ni ya kwamba Nairobi kuko na ukame sana, kuko na njaa, punda asishibi, punda hawezi kwenda sikundi zile zinaendwa kwa sababu ya njaa, na kwa hivyo tungeomba usaidizi hasa serikali na hata Brook na Kendant, kwa sababu wakulima wanalia punda saa hii ile inabebanga mitungi 20 hawezi beba. Sana ile shinde tuko nao ni watu wasikii kuingia kwa vikundi. Saa hii wale tuliko nao wengi hapa leo tumewaita wafundishwe ili waweze kujiunga na vikundi. Wakijiunga na vikundi, kikundi kinaketi kinaona punda zao kama ni 10. Wanaweza hata organize kupata gunia 10 hizo. Na mtu akipata gunia moja kwa wakulima inaweza msaidia kwa mwezi, at least punda akikuja nyumbani jioni ama akitoka asubuhi anapata kitu ya kukula. Ojiwo weg punde go mondo miyo tigi punde yore mag yuto kendo neno gi kano omenda e bengi. Maloyo neno punda mana kaka gima owinjo yang kasto iloko kado. Wakati huu ni wakati wa kukua, vikundi tulianza vikundi na wanahitaji kuwa na pesa. Na kwa hivyo tumewaitia watu wa bank, tumewaitia watu wa agriculture ili wafunzwe kuweka pesa kwa mfuko na wafundishwe kuweka pesa kwa bank, na punda awe ni mfanyikazi wao. Punda si tu kuchinjwa, ni kuwafanyia kazi. Apisa mar veterinar Makasarani Judith Baraza onyiso weg pundego mondo miyo chiwo arita makare ne pundegi mondo kik giketh mwandu jomamoko manyalo kelo sigu e kind weg punde kod joma mwandugi okethi. Gino mowacho ni nyalo miyo joma oketh mwandugi hinyo pundego kata miyo ginyalo wito ngimagi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Collect
fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Buonjo en gima ber. Onge yore mag dusruok manyalo kelo ber mar adier kata moloyo mano mikelo kod buonjo. To Nairobi, wuoguru oko duto. Ma lich makikiwe ng'ato pimni. Wuokti tarik 1 dwe mar 8 higaniendi, dwe keyo seche mamogo pongo mesa. Radio Ramogi kaachiel kod Ramogi TV komakore gi jothumbe makaluo e bwo mabula achiel mar Lake Region Music Association kama oting'o Amiso Twangu, Eli Totu, Emma Jalamu Pija, Dola Kabari Udadhiambu, Musa Jakadala the Joyman. E kin mamoko ma okwadwa pimo biro e dhodi kanyo achiel kachiel mar mondo miyo mimor wachokre kendo wapim paro. Wabro chako gi Baba Dogo, Madhari, Huruma, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Kayole, Mwiki, nyaka Kasarani. Koloko tich ariyo tarik 2 dwe mar 8 higaniendi, kure kochomo Kawangware, kaeto wadinore Kangemi, wamol mos, headquarter Kibera Dala, kochomo Nairobi West, gi South B, nyaka Pipeline, Dono, kure kwatieke gi Umoja, Ngolo Kaliecha, churi machiegni cham thum, kendo bende wawinjre kaka tarik 9 dwe mar 8 higaniendi, okinyi osira wende, wabro wuok oko nang'o, wakore nade, nyaka e debe, wang'ni, onge ringo, my state capture. Radio Ramogi, Ramogi TV, obiro mayore yore. Machiegni inyakwaramo gi weche mag tuke. Nyinga en James Opondo. Chenro mag tayo adhula e kor gwenge osebedo kod midhiero ahinya to e counties makalo kathoth rowere donjo e yore mag manyo omenda kaka riembo apiko to kod tiyo ne ji, ma en gino mathiro dongruok mag mich mar adhula mag rowere nigodo. Ringa, Migori County. En okinyi kendo chieng' osewuok. Kadhano ochiew kendo manyo yore mag yuto. Amolo e gwenge makwoyo kod yalo. Kendo kagoyo wang'a aneno ka yowuowi matindo rieyo dendgi. Ka e bathgi kocha, bende jogwenge moko nitiere marango gigo madhi mbele. John Goro Gwela kendo pimo na midhiero ma klab mosebedo kotayo. Miluongo ni Ringa FC kaloe. Tim mar Ringa nochaki e higni mathoth mokalo, kandalo duto osebedo kothembni kendo ogore piny. Gor ne chunygi ok otho, kendo kochopo higa mar 2018 ne gichiero klabno. Ntiere nyithindo ma from around manigi talent mar mpira. Koro ne gichake yudo ka gibiro bire pap ka gigoe, seche moko gionge kata mpira to gigo kata mpicha jwala moro manyachon cha. Koro from 2018 ne gigwela, to kane gigwela to na chiwora mondo abed kod wa promote talent gi. Shadrack Ojijo en captain mar Ringa FC. Nochako tugo ne tim mar Ringa kapod ne entiere e sikund primar. Kanochopo higa mar 2018 mane ochierie klabno, kony nochopo. Mano miye thuolo mar gwelo nyithindo wetene kendo chako timo orako e alap mar Ringa. Bang'e kanyo nuonge kata uniform, iyudo ka samoro ka wan gi friendly guy.